to ensure is done. Lal mar teko stima e kinde ka kinde gwenge mag Nyanza kod alwora mare geno nitie ni koro dhi rumo bang' sirikal yawayanga laini mar keyo teko stima mawuok Sondu nyaka Ndhiwa nyaka Awendo, chenro mitayo kod kambi mar Ketraco. Chenrono mong'ere kaka Sondu Ndhiwa Awendo Transmission Project en chenro maduong' mane Ketraco chako ka gidwaro neno ni jodak ma alwora ma Nyanza oyudo stima e yo makare gi bero uchumi ma alworano kokalo e ohala mitimo gi stima. Lainno mani koda teko mar golo stima mathoth koro osechako tich ayanga bang' Ketraco yawe mondo mi ochak keyo teko stima kowuok Sondu to donjo e substation ma Ongeng e kar chung' od bura ma Ndhiwa nyaka Awendo e kaunti ma Migori. Jumbe wetu ni huu kwamba kufikia mnamo Alhamisi wiki ijayo tarehe 29 mwezi wa Januari tutakuwa tumeregesha nguvu za umeme katika ambao umeme ambao unatoka kule Sondu kuelekea Ndhiwa. Kwa hivyo ile line ambayo ilikuwa imetengenezwa na bado ilikuwa haijawekwa zile nguvu za umeme, tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Jadolo mar kanisa ma Kopere Diocese ma Kitui Joseph Mongela oseokang' mager monj machiegni ni manotime